chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Do you have a special event coming up? Let Ufriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Ufriends Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, erai ma punje. Mani any chikotek, erai ma chike. Ngamani loving any punjo betek, erai ma punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai kwara mongi man Fredi Jakadongo Madisco. Ar chunyo nagi TV, aero neno chunyo nagi TV adundo joluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar chunyo nagi TV, kete mane chunyo nagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Yo kanyanam, ma en chuny onagi TV. Kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane chuny onagi TV. Chuny onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo kanyanam duto. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ginyinga iluonga ni Sospita Obungu Owich. An President mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantiere chuny onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wayueyo godo kaka oganda jokanyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e chuny onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Mae en chuny doluo kendo en chuny onagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama onagi nitie. Warwakou duto ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangla, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo. Mine omi thuolo mar wacho dwachgi, kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Nyithindo matindo miluongo ni boy child, kaachiel gi girl child, bende omi ratichgi. Jodongo nigi nafas margi mar wacho wechegi abila. Dongruok duto te, mae kama dongruok nitie. Biuru e chuny onagi, biuru wabeduru e adundo marwa kaka onagi. Akwayo ujo kanyanam monde, ujoinwa monde wa support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long.
joka nyanam maenjien Bernardo Guche or Benbo and mane Musa Juma Ovela Tunuvela Ndalo mane I invite into the States in Allentown, Pennsylvania. Ko Musa Manuel Okinyo ko wachoni adonjo peni US no wakadira Oguche jana kat ngamalongo sana bende Omini edi festa gitambo bende Tom Juma Magusiepe Musa Madongo Mage manu okele US Onagi TV egiwa masani mwadu wa promote Kojo turuwa te Donjuru wa Onagi TV Ubo winjo ngolo mag yowa mag Musa Juma mag everybody mag play wa Eilulan Dunyo Onagi TV adundo jaluo sani Koro adundo wakai ndiye mamondo wa ritre Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplusresort.com. The Bowls Plus Resort, serenity and bliss. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplusresort.com. The Bowls Plus Resort, serenity and bliss. Nyinga en Valentine Anyango Tieno, Agal Toto, Apoyo Tinto Gorude, Opuko Chaluri, Sandan Tinto Pokaki. Ane woman rep Matthew Kisumu County ka, kendo as the people's woman rep, adwa invite ute, mondo watch Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo, my Indian station, ma is being run by young people, and I want to invite all the young people, mondo make sure ni watch Chuny Onagi TV. Gintiere gi YouTube live, gintiere gi Facebook live, e Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV nitiere Facebook live, gintiere YouTube live. Oimore janeno mar Chuny Onagi TV kendo machiegni winjo weche gi eki manyien ma bende waseiko ni otieno ma kawuono ka en kanyo tarik noero 20 dwe noero mar auchiel higa noero mar 2024 ka wadong' mana gi ndalogo eko ma bende ok oyawa par to watieko dweni eri mar auchiel. Waneno ka piny Kenya koro to bedo kanyo gi chochni mathoth ka bende koro oganda ne wuok oko
mar ng'anyo mar golo pachgi, kendo waneno kanyo ka jood bura go eko bende dirom 203 koro to noyie gi chik omenda no ero mar 2024 2025 ka MPs go eko kata jood bura go eko ma dirom 115 bende koro ne odagi ka koro gino ero mabedo wuok kacha en ni chik no ero bende koro kadh e od bura kacha. Machielo en ni gwenge kima Kisumu dhano 2 ne oyudo hinyruok kachiel to ne ogo kanyo gi risasi e tiende kamoro to ne iwacho ni iro no ero malungo wang' ne olwar e iye kendo koro gin kacha giyudo thieth e Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital gwenge kima Kisumu ka ng'anyo bende nodhi mbele gwenge opogore moting'o gwenge mag Nairobi, Mombasa, Nyandarua, Kisii kod gwenge moko mathoth ka wayudo kanyo ni kanisa no ero mende mar Church of Jesus of Latter-day Saints bende koro ne ochwalo kony e skul no ero mar Okok bende koro yudore gwenge kuma Kajulu, Kisumu East, Kisumu County. Mako kod mamoko bed kodwa e winjo weche gi manyien e yono ero mar Adimba kama dhi tayi Kod Gerald Bonyo. Wachako kanyo gi ng'anyo go eko bende ne obedo e gwenge kuma Kisumu kama rowere ne wuok kar rombgi mar dhi e ndara kane gichako ng'anyo mano kinyi ma kawuono saa 3 wang'e e gwenge eko mag Kondele kama bende rowere ne obago ng'anyo nyaka koro e Central Police Station no ero ma Kisumu kama bende ng'anyo no ero ma bende ne okwe to bang' koro rowere chako bayo kite polise kacha koro ne ng'anyo no ero ma bende koro ni iwito e gigo eko kata iro no ero ma bende longo wang'. Ng'anyo no ero ma bende ne otelne kod jatelo no ero mar Sufuria Revolution Movement mano moluor Obungu Owich. Ne ng'anyo no ero ma bende ne oketho gik oganda mathoth e gwenge eki ma Kisumu ma bende oweyo ka ji 2 machiel kuomgi ne ogo kanyo gi risasi no ero e tiende ka ng'at machielo iro no ero malungo wang' ne olwar e iye kanyo kendo koro pod giyudo thieth e osiptal no ero mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Gin rowere go eko bende ne owuok oko e boma no ero mar Kisumu mar kwedo ikomera no ero mar 2024 2025 ka wadhi nyime kanyo en ni sikund primary no ero mar Okok ma bende koro yudore gwenge kuma Kajulu ok ne ginyal pando mor margi bang' kanisa no ero mar Jesus Christ of Latter-day Saints koro ne chwalo kony skul no ero mara klese kachiel kod kombe goeko mabende koro nyithindo betie. Jafwambo marwa Steve James koro leronwa mathoth kowuok e gwenge eko mag Kajulu.
Skund primar mar Okok madore ka Julu Kisumu County koro sani ni kod mor mogundho bang' kanisa mar The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints chiwo negi classes mag somo koda ka decks mag somo. Nyasi ma kamano tele kod Elder Nelson kod Sister Nelson kaka jochung' mar kanisa no ero mawuok e piny mar Amerika. Jonyuol mag Okok kauru ngima mag nyithindu moket ni Nyasaye oti matek mondo Nyasaye opol dhier manie kit odi. Dhier manie kit odi ma ok nyal gol gimoro amora en ga fuwo. Dhier moko to nyalo rumo. Wadu nyalo miyi pesa tiger go ot. Nyari nyalo kedo ka jomoko biyud gimoro. To dhier mar fuwo igolo gang'o? Gi japuonj ok lemo kod fuwo. Ne en nyasi mar tipo kod mor ka jopuonje kidho miel aduwa ka ginyiso godo mor makwako chunygi. Kata kamano josiasa bende ne ok owe oko ka moting'o jalup ruoth ma gweng'no ero kaachiel kod oganda moko. An giluonga ni Woni Ojwang, awuok e ofis jumbe ma Kisumu East. Onyago wuon ang'o? En bende en achiel kuom welo mano bende invited ka. En gima ber kabisa ma kaka oganda ma joka Julu nyaka wakawe gi lwetwa ariyo kendo wagone jo ochere gi erokamano. Nikech en gima tek yudo ng'ama biro matimo this thorough renovation bas skundwa mokok. Ne chuny Onagi TV kawuok e skund primar mar Okok, an Steve James Odhiambo. Kawadhi nyime kanyo en puoch gi pak ne kanisa no ero mar Jesus, The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, ma bende koro ne ochwalo kony e skund primar no ero mar Okok e gwenge koma ka Julu, kaka okelnwa gi jafwambo marwa Steve James Odhiambo. Kawadhi nyime kanyo ni jochiw thieth go eko ma bende dendo kanyo ni clinical officers koro to singo mar dhi nyime kod ng'anyo no ero mar gima koro odonjo odiochienge no ero mar 80 ka ginyiso sirikal ni ok gibidok e tich nyaka koro chulgi pesa gi ma bende osebedo ka ni oko, ma bende dendo kanyo gi dho ngere ni allowance. Kudiscuss mambo ya finance bill, wanaweza kujua ya kwamba nyime kanyo ni jalup county commissioner no ero ma bende koro wuok e gwenge kuma game mano mayudore Yala, mano migosi Evans Otieno koro to wacho ni en gino ero marach ni koro ntiere jonyuol moko ma bende koro pando nyithindo go eko ma bende koro nigi tuono ero mar remo e udi maggi, ka wacho ni en gino ero marach mokalo ka bende koro pod nitie jonyuol go eko makamago e pinyni eri mar Kenya, moloyo to gwenge eko mag game. In 2021 in Saa County we lost 32 patients from sickle cell disease. 32 2021. 2022 we lost 20, and 2023
we lost 47 clients from sickle cell disease. We have had a lot of admissions in we just sampled our 10 hospitals to just check the admissions of sickle cell disease just as a sample. Between the age of 0 to 5 years, the males only, up to January to February 2024, which is this year, we managed to admit 48 males and 41 female. And I want to tell you that true to what Dr. Patricia, our pediatrician, said, this is not just a disease of the females that came here. It also affects both male and female. You can see for this time, more males were admitted than females. Ndio. Just to summarize, there were more in the ages of 6 to 18 years, which that we admitted. The males were 82 and females were 75. And then 19 years and above, males were 6, females were 21. We had total admission between January to February 2024 of 273. Kawadhi nyime kanyo en jagoro noero maduong' bura noero mar United Democratic Alliance kata UDA mano moluor Cleophas Malala. Bende koro ne oluongo senator noero machon kata speaker noero mar od bura noero maduong' mano migosi Moses Wetangula, mabende en jatelo noero e duond bura noero mar Ford Kenya. Kendo koro ng'iso Moses Wetangula kacha ni mondo koro mi olosa duond bod bura noero mar Ford Kenya, mabende koro liekore ni osebedo gi chochni mathoth. Mimi nashukuru sana leo Mheshimiwa Musalia Mudavadi na chama chake cha ANC. Leo wamekubali, wamekunja jamvi, sasa watakuwa wanajiunga kirasmi na chama cha UDA. Mheshimiwa Wetangula, tafadhali fata barabara ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi, so that sisi wote tuwe na chama cha nguvu. Tukitaka kubagain, tunabagain kama Waluya wote wako kwa gari moja. Mimi jamani nawaomba tafadhali, kama wale watu wa chama cha Ford Kenya, hii chama ingine ya DAP, hii chama ingine zote zifunge zikuje kwa chama cha UDA, to support rais, to support mani. Mago weche kumanyien mabende ne waiko ne odiochieng' eri ma kawuono mar tich ang'wen. Warad kanyo odiochieng' noero makinya mabende en tich abich tarik noero 21 mondo koro wane ane ni to ng'anyo kiny ne dhi nyime koso oyo. Mane taie wechegi eki manyien en an Gerald Bonyo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo.
Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo.
Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo.